Edgar kachiel kod Martha bende magin jolony weche mag chiemo pacho kanyakora mogi kendo gine bore uroge mang'iyo weche mag chiemo go to bende ahinya ma en juma ma ing'iyo wach mar dhodho nyathi omiyo wadang'iyo ni to ere kaka ngima dhano chakore sama otin kuchande ka wawuok Kisumu mwadhi e yweyo obiro dugo ka giwacho to bende okenge oseketi kod bede migepe gi sirikal mar ni ma ochopo nikech dwaro mar chik dwaro ni kaber to winjo bedni kuonde tije mopogore opogore bedo gi kama miyo nyalo yude kaka onyalo dhodho nyathi poni en miyo ma pod nyathine tin magi be gin gik matimore piny owacho mag counties mabedo keto weche mag thieth e lwetgi timang'o mar jolo weche machal kod magi mar duoko piny thoe mabiro samoro nyathi is under 2 kata pok ochopo higni 2 tiyudo ka koro nyathi ngimane rach kendo nyithindo tho e yo machalo kamano nyakwara mogi kata mana mini madhodho bende samoro yudo ka ngimegi ongokni nikech gionge kuonde ma ginyalo some rieko wayudo ne wach mowuok Kisumu kaso wabiro dhi nyime gi twak mar wacha wang'iyo chiemo makare ne chia mar nyithindo. Nyinga iluonga ni Joyce Omina Omolo, an Nyamrerwa kata community health promoter, matiyo go to work unit, an attached to Nyalenda Health Center. Mine ok dhodh nyithindo e yo makare podi kata osebedo ni watemo kamano niwach iyudo ni ipuonjo mama kaka oripo bedo ni odhodho nyathi e yo mowinjore to kaluwore gi weche masani gi weche matut gi weche mang'eny kaluwore gi ekonomi ma wantiere sani iyudo ka mama nigi paro mang'eny to once mama osebedo gi paro mang'eny nyiso ni chak koro ok nyal wuok ne nyathi e yo makare kata e yo mowinjore pile pile watemo mondo wapuonj mama kaka onyalo position nyathi mondo nyathi oyud dhoth e yo makare niwach nitiere kaka oripo bedo ni nyathi koketi eka chak wuok maber to nitiere kama lew nyathi oripo bedo ni mako kamiluongo ni areola eka nyathi eka chak dhi wuok e yo makare wang'iso mine ni ber ka giyudo chiemo mowinjore tiende ni oripo bedo ni gichamo 3 meals 2 snacks gi 1 extra meal to king'iyo adiera manie piny en niya samoro mondo mama oyud kata meals 3 kende bedo ni tek koro wan kaka Nyamrerwa watimo tijwa mar puonjo mama kamoro achiel gi jaode kamoro achiel gi oganda magidak godo ni ber ka giyudo meals 3 to meals 3 gi ekio koripo bedo ni en chiemo kanyo endo but oripo bedo ni en chiemo moting'o nutrients mopogore opogore tiyudo ka mama samoro oriyo mana gi nyuka kende kata mama riyo ng'enyne e gweng' kae mama riyo gi strungi gi mandas kata samoro mandas 2 koro wa encourage mine wania mondo kik gichiema chiema lakini gicham chiemo manyalo konyogi mondo mi nyithindo magiting'o bende oyud chak e yo mowinjore. Kuom nyinga iluonga ni Millicent Achieng' Omondi, an Nyamrerwa kendo atiyo e alwora mar Nyalenda. Kadwa duoko penjono adwa kuongo wacho ni nyithindo mantiere e alworawa kisani kwang'iyo ata malo maduong' temo yudo dhoth e yo mowinjore lakini pod wan gi changamoto moko mamiyo gigi ok nyal timore nwa seche moko miyo monego bed ni dhodho nyathini ebe ene ma ojadwar koro chuno seche moko nyaka we nyathi kodhi e yore ne mek dwar mondo jomoko modong' e ot oyud kaka chiemo adwa wacho ni tich mwatimo kendo watimo tich malong'o ahinya nwach iyudo ni sama pod miyo yach wan ka Nyamrerwa wanyalo lime kendo wapuonje weche mang'eny maluwore gi kaka onego bed no ritore to be kosenyuol to pod walime wapuonje kaka onego bed no odhodho nyathi kaka onego bed no rito nyathi chiemo monego bed no chamo ka ng'ama miyo madhodho mondo nyathi onyal yudo nutrients te mo deserve to ebe onyal bedo in a position monyalo miyo nyathi onyalo produce enough milk manyalo konyo nyathino sama miyo dhodho nyathi kendo nyathi yudo nutrients malong'o gima konye mokwongo en ni rateke mek dende nwach oyudo nyathi matin immunity ne pod ni piny koro samo dhoth kendo dhoth e yo malong'o immunity ne iyudo ka rateke mek dende ka medo tegno kendo miyo nyathini geng'ore ok nyal yudo tuoche ahoyaye wach mar ariyo biyudo ka nyathini otimre nade odonge yo makare kaka dwarore ma developmental milestones ge bet ni makare wach moro be mar adek ma nyathi miyudo ka odhoth malong'o kata en wuon king'iye ka janyuol tiyudo ka nyathi mamor kendo nyathi mail kendo nyathi magike timre kaka dwarore kitere clinic tiyudo ka kilo medo yo makare kendo yudo kata ka bor oywayo yo makare ok nyathi misiki wuotho go pile pile ni wuotho e osuptal ni nyathi madende lit en nyathi ma midekre ogone bye bye
stress en gimoket bathe en wach sama en gi stress to konyal concentrate mondo dhodh nyathi e yo makare kendo nyathi ok onyal produce enough milk manyalo konyo nyathini. Watemo jiwo gi bende niya tiyo gi drugs mano kong'o ndawa gi yedhe moko mamero ji be giwerego nwach mago be dhi yudo ka dhi bo interfere gi nyathi. Wach moro be mochakwa puonjo joma miyo niya gimoro amora ma bet ni en lweny manyalo bet kata e udi be gitimre nade giwerego nwach sama ntiere lweny e ot to ng'ama miyo ok nyal bet ni nyalo produce enough milk manyalo sustain nyathi. Koro lwenje mek udi wakwerogi ni mondo kitimre nade giwerego. Chiemo be wamedo mana jiwo gi ni gicham chiemo ma ka gi observe the food groups mantiere mondo nyal yudo nutrients moromo mondo nyathi ka dhoth to yud nutrients te madwarore odong kaka dwarore. Kachako gi nyinga iluonga ni Richard Omondi kendo e penjo mipenja mokwongo nyithindo mantie e alwora kuonde mwadake giyudo dhoth mowinjore kaluwore gi tich mwatimo within the community. Watemo kelo loso gi jonyuol machiegni kaachiel gi partners mag-gi kaka ginyalo rito nyithindo matindo kata seche mag nyithindo dhoth kaka ginyalo bet kamoro achiel kaka ng'ama wuoro nyalo konyo miyo mondo nyathi oyud chak maber kowuok kuom miyo. Wuoro nyaka bed ng'ano ma jachiwo kowuok oko manyo to kelo mondo dhako oyud chiemo makare mondo nyathi oyud chak kuome makare. To kata seche ma gintie ei ot be nyaka okony ng'ama miyo e seche ma ng'ama miyo dhodho nyathi mondo ng'ama miyo seche ma ng'ama miyo dhodho nyathi to nyalo tugo kata mana gi tok ng'ama miyo mondo chok owuog maber. To be obedo omiye tich mayot mar ok okete gi weche mang'eny mondo obed gi thuolo makare mar dhodho nyathi mondo nyathi oyud chak mowinjore. To inyalo pimonwa kendo janeno maneni seche moko nyalo gombo mondo owinj ni kopogore gi mulo tok ng'ama miyo mondo mi chak obed mang'eny gin weche mage kendo ma ng'ama dichuo onego bed ni make sure ni ok otimo mondo mi oket ng'ama miyo obed ogol chak kaka owinjore ne nyathi. Okay, gi ei ot ng'ama dichuo gima duong' ok onego bed ni obedo ng'ama kelo koko e ot. Kwe onego bed ni bedo ei ot mondo kwe seche mantie ot ng'ama miyo bedo ng'ama mor mar miyo ema kelo mondo nyathi oyud gigo mowinjore kuom min gi kata jonyuol ariyo ma en wuon gi min gi. Koro an kaka ng'ama dichuo an ema chako kasto amiyo ng'ama miyo tich mayot kasto nyathi koro bedo gi tich mayot moloyo. Koromogi mago jo Kisumu